gi jwang'e kaunti ma Migori walero kanyo ni maromo ji auchiel osewito ngimagi ka mwandu mathoth bende osebedo kanyo kokethore kaluwore kod pong' mar pi mago e aoche e kaunti ma Migori ma bende ikelo kod koth mapek ma osebedo ka chwe. Kaka jafwambo marwa Jo Juma lero, ei thuolo mar dwe achiel koro midhiero mar koth mapek osebedo ka hinyo moko kuom gwenge. Koth en wuon chiemo, kata kamano ka ochwe mathoth to okelo kethruok mag mwandu kaachiel kod midhiech mamoko ma oting'o tho mag dhano. Koth ma osebedo ka chwe e kaunti ma Migori kod alwora mare e kinde mar dwe achiel mokalo osekelo midhieche mathoth e kaunti ma Migori. Lipot mogol kod migawono mochung' ni alwora kaachiel kod midhierogo mag apoya e kaunti ma Migori yango ni maromo ji auchiel osewito ngimagi e aoche e kinde mar dwe achiel nyaka ne aoche koro pi pong' ma oyienyo e kaunti ma Migori. Nyaka ne koth chakre chwe wasebedo gi cases mag tho. So far wasewito ji auchiel. Apisa maduong' e migawo mar alwora kaachiel kod midhieche mag apoya e kaunti ma Migori Dalmas Odero wach ni mwandu mathoth ma oting'o puothe bende osekethore nikech pi momedore e aoche kaunti ma Migori. Pong' mar aoche oseketho mwandu mag jopiny mang'eny kaka jogo mogedo machiegni ga aoche, cham kethre, pi yweyo kadhi godo. Odero wacho ni kwan familia maromo 100 bende pi oulose dare gwenge mag Nyatike, kendo kaka piny owacho gidhi nyime kod chiwo negi kony mopogore opogore ma oting'o kuondego mag jot. Bang' wige ariyo kama wabiro dhi e ute mag jok manoyudo midhierogi, wabiro miyogi kony mopogore opogore. Nitiere cases mag jok mane yamo dhi gi utegi, wabiro bedo bende gi provision mar kech ok wanya konyo jogi te, wabiro miyogi bende mabati. Medruok mar pi aoche bende osekelo kethruok e kama ithiedhe pi mar dag pino Moyani, pi ma bende mosebedo ka kod itiyo godo e bomani ma Migori. Medruok mar pi aorano Moyani oyo kama okumo loko ma itiyo godo e keyo pi omukore, gino madek mi boma Migori koro bedi kod nok mar pi kuom ndalo buora. Jatend migawono mar pi kaachiel kod teko e kaunti ma Migori Silas Onyango kod maneja mar kambino mar keyo pi mar Migori Water and Sanitation Company Sam Nyandiga mane lose kinde limo dag pini ne owacho ne giketo okenge mopogore opogore mar loso kuondego mokethore. Ka mondo mi wang'e ne tich nyalo tiyore yo maber mondo kik wakos pi e kaunti wa ma Migori. Asewuoyo kod jo community, abiro romo kod team ma is concerned kendo abiro bedo gi meeting kodgi mondo wabed gi plan mar loso gik ma dwarore. Uchafu moko nego gol kanyo oketho a lot of things, but magi biro losi matin within the next few days wabiro loso mano. Kaka resident Maka, actually we have been crying all along and our prayers pokobedo answered, and we believe because kaka jo Kenya, kaka jo Migori wagombo gi chunywa at least farmers kata members Maka oyud haki margi because puothegi okethi ok ginyal puro. There's nothing maginyalo do sani kaka resident ma Migori County ka. Oganda ojiw mondo koro bed ma otang' e kinde ni ma ochiwo pong' kod pi nikech koth machwe sani mondo gigeng' masiche mopogore opogore ma oting'o thoge. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.